mathoth ahinya mantiere kar kae. Konwa neni e wechegi mag winjo twak mano mar od bura ka isomo budget makama. Tinno kanyo ka jod bura wuok oko. Yore mage minyalo los godo koko gima wuok ga e od bura kinde ka kinde. Ne maber nyoro ne odiochieng' mano oganda jo Kenya duto rito winjo ni twak dhi nade. Nomi picha machalo nade. Kazi miyo thurore oko mar od bura kendo wacho ne oyo wan okwedo budget makama. To budget makamano koro gikwede sama isome to ne gin kode kache kite mokalo. Mokwongo kachako authority mar golo omenda kata revenue gi expenditures mano en responsibility mar National Assembly. Article 95 chiwo functions mag National Assembly. Achiel en representation momiyo wayierogi. Machielo en loko chike kata loso chike. Machielo en appropriating revenue to gi monitoring expenditures. Matiende ni ano picha manya yudo samanyo wabunge moko owuok to moko dong. Gini adiera gena magilose. To gik magiwacho bende wawinjo. To Cleophas king'e ni lweta bith. To wane studio ka ok inyalo weya kenda. Nikech ang' nubedi ni itamo mondo ing'e movements ga duto te. Anaparo ni wuok ok ne en eyo makende manonego bed ni wakonyo godo oganda. Budget osebedo appropriated mane gima wantie godo. Koro nonego wabeda beda nikech wabunge gi bende ma gin in charge gi implementation mar that particular budget monitoring gine muyienegi mondo gi monitor. Koro kanyo endo to an gi pacha kaka Nyamolo aparo ni ne nitie both nikech nonego bed ni gichiko itgi to giwachonwa mae pesa mosebedo. Koro kata wawuok report wuok wang'e ni ma wantie godo ni ne wadwaro machunga to umiyo ndim wane wanyalo timo kode ang'o. Omiyo kata ka wadhi e allocations manotim an mane maparo ni paro manonego bedi wachako bedo godo motegno ni wang'e ni koro momiwa ni ang'o ma de watim kode. Kamano ka momiwa ni kendo mano bende waloso kacha ni jod bura kama